flooding makamano bedi kata pio ola kwa mendara chaka kano kwa muching Jumapil en rem mar telo kosen mana mar rem keto e tim gima ikono kata paro ma isomo kod jorieko mane bede migepe mamoko kaka Kenya Medicine komi mashini Clever sentelo mokwongo wago mos ne jok mowito ngimagi. Ing'eni ji ang'wen gi gin mana statistics ma wuon ng'ato wad ng'ato nyathi ng'ato whatever. Omiyo loss of life is very serious. So Sakaja en a friend owacho gimoro kanyo ma bende aparo ni kiko wachi nikech en ng'at moro mane kawan go to you could see ni gini happen once a while. Koro no kwanya keto pesa moko mang'eny mondo mi walose maber. But gima Brenda wacho nitiere projections ma kianu wacho gi dholuo nang'o gik mineno kabiro to nyaka ikri nikech they are coming. Disaster ok dwar mana ni react ka gik moko timore. Disaster biro prepared. To biro prepared e mesa kaka ineno abedni. Mitimo planning, timo approval, nigini dhi timore kama. Kata mana expressway no biro designed maber kabisa. Kama inyowa kaka jokenya en execution. Kaki implement project. Kaya maji compromise, kaya maji kuele, kaya mitime everything. Aye kagi se kama gikao kuro, they don't care what will happen. Nyoche wan Rwanda. Nitiere standard kaki timo drainage. Kendo standard no bid approved maki kale to ina contractor to samori dhi kate jela. To king'iyo drainage ma Nairobi kako time mokwongo loye madonje spare kapod onge kodhno. Leave alone takataka magiwacho no. Itime shodly anyawuotho gine ka Westlands ka aneno kaka otim pavement ma ji wuothe. Ng'ato holo pach ka ndiro ng'ano osechule pesa ne te. Koro workmanship, design to gi preparation mar disaster gi. Jogo ka gi serious gin ng'iyo ni to cut 9 mane ka project wuok. To make it worse, Nairobi is a time bomb. King'iyo udi magero na Nairobi kaka igero gi. Ndalo mane jakom ministry mar works ndalo gi Kibaki nokoni gigi wamuko ka te ma Kibaki manogo wiye. Udi metie etiaure gi nikech kidiyo tiaura obiro branch out to biro flood the community man around there. Kuro magi ne giweyo te maonge gima Sakaja osetimo in this. Anyway, administration plus auxiliaries machalo they have failed, and it is very sad. Ni one city machal kama. More will happen because projection any cause chue one climate may be unpredictable. Because global warming mingeono. Koro we have a problem. Ero kama na inya to ena chiedhna radieri mantiere kata ikosekalo pradik na koromo gijuange count ma Kisumu mantiere kanyo kod Seth okumada ne bende ogole paro kotenre kod koth makama nikech en mana koth manya bedo ni ntiere county ma Nairobi kata kamano yangore ni juma ma wantiere ni nyalo bedo ni oke kendo donjo kata gwenge makaluo kaluore kod mbui no mano mar Kenya Met milome margi nitiere ni counties mantiere imbo mar piny Kenya mantiere masawa mar piny Kenya mano central bende dhi bedo kakalo e koth machalo kamae kendo mano yangore ni mai dhi bedo achiel kuom moko manya bedo ni kelo ne oganda midhiero wacho ne biro koth mapoya konja biro ka wikuru ikruok ne koth makama makelo lal mangima kod mwandu bende nitiere kate county ma Kisumu kate counties wa bende mondo mi gima timre Nairobi